mai kaunti ma Kisumu kendo koro sani owinjane paro magintiere godo kotenore koda dar makama. Nyaka ne wach mar NHIF ni chakre. An poka register a new system. Gimomiyo poka register a new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Penjo anyalo penjora kaka ja Kenya ni NHIF ni en mar ng'a. To shift makori kelo ni eto en mar ng'a. To wan Kenya achiel. Ang'o monowa beda gi NHIF cha to charges mane nitie manyalo hingo jopiny ema mondo wa reduce to wadhi mbele gi chulo NHIF. Giwacho ni shift ni koro beche dhi bede piny moloyo NHIF. Waseng'iyo gi chulo 500 kaka jojwa kali. To ang'o mamono giduoko bei mar NHIF cha obed kaka 300 magilande shift ni shift ko dhi bedo 300. Dak giduoknwa duoka to NHIF wacha obeda kamacha to kata mana jotich mane tie NHIF gito gidhi tiyo kure. To jo shift gi gito koro gikawo jomoko kendo. Ere kaka system mar Kenya ni dhi konyo japiny. Wahinyre kaka jopiny. Omiyo sirikal yie konywa kendo nyis jopiny adiera. Gimiluongo ni shani akia gima en. Da ng'eyo to da register to kata ka poka register do akia gima en. Gini pod ibro mana kwalwa. Koro wa prefer wabed gi machon cha molo masani. Nekech gigo to chalre to kik ji obed gi masani, ji obeda gi machon cha. An kipacha naneno ni sirikal nikech gin gi system mar ji te mane ni NHIF nonego bende gi transfer direct to this new system manye gikelo. Mar ariyo akwayo jo government mantie system mondo gikony japiny nikech ji pod oluor nikech iyudo ni corruption ne ni malo ahinya e wach mar NHIF. Maka NHIF ne nitie to iyudo ni ji nok yud thieth e yo makare. Koro saf manye gikelo ni jopiny pod oluor giwacho ni samoro nyalo bedo kaka ne en cha. Koro sirikal onego kama ot mondo system mane nitie ema mondo gitigo mondo mijal piny oyud kaka nyalo konyore e wach NHIF. To kanyalo chako wewi shagi NHIF, aneno ka gino ok dhi konya ahinya. Nikech mostly kata mane NHIF nitie tiyudo ka mostly ji dhi osiptal, ji koso matibabu maber, yudo ka ng'ato dhi osiptal yudo gi yore oko no dhi onyiew yath. Koro waneno ka gik sirikal gi ok apani gidhi bedo masawa. To kada nyalo chako way about bende Linda Mama ne en gima ne konyo mon. Ka ne nyalo dhi osiptal inyuol maber itimo ni gimoro amora. Koro ana kwayo sirikal oduokno wach Linda Mama mar mondo at least okony mine to kony nyaka nyithindo. Ne wanyuol e yo moro mayot. Sani koro kanyal decide mako ich because onge kaka bro timo. Ok anyal dhi nyuol nikech Jodak e kaunti ma Kisumu golo pachne koromo ga jwang' daktari osendiko penjo mantiere kar ka mathotha mwa ikelo ni bende weche manyien. Warang'ane ma timore kaunti machielo, warang'ane ma timore kaunti ma Kajiado. Koromo ga jwang' ni jopiny to wacho nade kotenore kod ng'ur gi duto. Kae to bang'e warang'ane kaunti machielo ma osedonjo kar kachiel.